Jotelo masiro duond bura mar Kenya Kwanza ogolo kwayo mar kwe e pacho ka kendo luwo nonego ti kod yore mamoko ma ok mag ywaruok e twak kod rowere. Kanowuoyo e boma ma Malindi e kaunti ma Kilifi e kinde pogo omenda mag tiego joma mine, jaod bura ma Malindi Amina Mnyazi nowacho ni pogruok mantiere e kind rowere en gima inyalo tieki e yo makare maonge ywaruok. Bende nomedo luwo ni ng'anyo moriwo jomaundu mosebedo e pacho ka oseketho weche mag ohala ahinya te gwenge ma kadho nam chumbi. Mnyazi koro dwaro ni mondo rowere orit piny Kenya mondo orit yiero mega 2027 mondo giyier jotelo ma gihero. Ningependa kuhimiza tuendelee kuwa na ushirikiano huo ambao Mheshimiwa Rais anauendeleza through broad-based government. Sasa kama rais anashirikiana na watu wengine, na sisi sisi tushirikiane. Nyinyi wenyewe katika vyombo vya habari mumeona maandamano yalivyochafua nchi yetu. Mimi ni mtu ambaye napenda maandamano sana, ni mtu ambaye napenda ilo vurugu sana, na ni mtu mwenye ambaye napenda kutetea haki zetu sana, lakini nimeketi nikafikiria na nikasema, tutaendelea kufanya vurugu na kuchoma nchi yetu sisi mpaka lini? Watu wakileta maandamano Kenya, wazungu wakiwa huko nchi za ng'ambo, wanaona ni kama Kenya ni nchi ya vita, wanakataa kuja hapa Kenya, utalii uharibike, uchumi wetu uharibike, na umasikini utaendelea kukita hapa pwani. Kwa hivyo mtu yeyote ambaye anapanga maandamano, mtu yeyote ambaye anapanga maandamano ya kuharibu mali ya wananchi, huyo si rafiki ya watu wa pwani.